Nyakora mga juang ya rekin machiegni kinyi makawuono chenro en mara mbaka oromo kachako sani kawada goyo mbaka kutenore kod chal mar piny Kenya ta ahinya weche mag siasa gik mosebedo katimore pacho kae arene ikruok mag yiero mag AUC ne chaki madhi nyime maduoko wuogi malandgi ma oganda gol paro ma opogore tinende ogai mar ODM kanyalo wache kamano kata Prime Minister machon kisani tiere ogai mar ODM yor ko jolo men governor ma Kisumu kata kamano Raila Odinga kuduogo pacho kae romo kod jatend piny Kenya e boma Mombasa kae to bange odhi romo koda gire Peter Anyang' Nyong'o governor ma Kisumu e county ma Kisumu odhiambo manyoro gik mano timore odiochieng' manyoro twak mano bedo makanyakla koda jatend piny mano kar jot mare mana Mombasa wada winjo gi achiel kachiel sani kae to bange anga koni kae kaka wachanore gi twak achiel kachiel mokwongo ne twak nyakora mujong madhi bedo kae kawarango ni ODM kod UDA de bedni giriwore to ka gidhi riwore tich wadhi neno pogruok e paro mag jotelo kamoko wacho ni oyo ODM onge sirkal ODM nie sirkal madhi bedo ni giko mar twak bang jatend ODM wuoko kendo lando ne odhi choko pa jopiny mondo mi orang bende ni ere kama gibedo ka gichomo e kinde mabiro motelo winjo sigana molosno kod Joe Juma kochoko pa jopiny kod gwenge mopogore adani mondo mi akon welo mantie godo kinyi makawuono akoni welo mantie godo e studio kachiel koda ka studio ma Kisumu gimoswa kae to bang'e ang' atuga kata ng'wabed kod sigana no molosno kanyo kod Joe Juma nyakora mojwang' kae antiere kod Recho Molo ma en jasiasa ne thul mar mondo mi omoso kinyi makawuono Recho yawre kendo machiegni oyawre ahinya kendo moso joneno waduto kuonde magintiere no yawre uro kendo ruoth opaki to kawuono aneno kindika ji kaka gichung' to wiyo wil ndiko ne jopiny ni mae mama mano chung' Bondo kendo dhi chako chung' Bondo constituency 2027 Erokamano mabeni kore sawache kabisa sawache yamo kama chalo nyakora mag jwangan kae kod Robert Alai ma en MCA ma Kileleshwa county ma Nairobi oyawre Robert kendo machiegni oyawre Nyaklofas ago erokamano kuom kelo wa twak makawuono erokamano ahinya nyakora mag jwang' bende kama chalo studio ma Kisumu adhi bedo kanyo kod welo ariyo kanyo wan gi Seth Ochieng' Kanga mabende en MCA ma Market Milimani Ward mabende en jakom mar ODM Kisumu Central Constituency mano kama ochung' kanyo ne ODM kachiel koda ka Kennedy Obuya men jakom mar duond bura mar UDA e county ma Homa Bay kawedo gi achiel kachiel wadhi do thuolo matwa kodgi mano gin ka gintie kanyo giikore achiel kachiel ang' amigi thuolo bang'e mar mondo mi gimoswa gisechopo e studio kar kanyo to motelo manya koro moge jwang' wabinja ne sigana molos kod Joe Juma pat jopiny kotenore kod twak kata riwruok mar Raila Odinga kod Ruto romo mano bag Mombasa odiochieng' manyoro bang' lek mar Raila Molo Odinga mar bedo jakom mar Africa Union Commission kata AUC podhe pi paro siwuok mopogore ka otende kod kama yor siasa mar Odinga koro chomo romo mar Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa bende ne omedo kelo paro ma opogore piny for social stability dwaro jotelo ka bedo together ne nyaka beniga wacho weche manyalo konyo piny penjo maduong' ma joherago mag Odinga temo manyo duoko mare ento nyalo bedo ni romo mar Odinga kod Ruto temo nyiso kama yamb siasa koro chomo e pacho kae and wang'eyo ni macha was a bold step mar ker mar chunge Raila Odinga sama koro ne wanyalo dware support ker obedo kodwa wan kode kanyakla 2027 abolo uno ganda baba so chungie gi Ruto konye Ruto nyathi koywago konye miye Spika ma bunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay Walter Opiyo wacho ni omor kod romo mar Odinga ka achiel kod Ruto ka omedo ni doher mondo koro Odinga kodhi mana nyime kod siasa ma pacho kae siasa ma Kenya ka to Raila mong'e kore kako wacho ni ubiro miyo ji line no okomi joluo kende ubiro miyo jo Kenya mpango jatend migaono ma teke pacho kae Opiyo Wandayi wacho ni ok ginyal yie mondo Raila Odinga koro rekod jotelo kaka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mowacho ni osebedo kaposo wechego ma ok ni kare. If that is the kind of ideology that Kalonzo wants Raila Amolo Odinga to associate with, then he is mistaken. Because we shall not allow that to happen.
We shall not allow Baba Raila Amolo Odinga to be misused. Wandai wacho ni kako oganda Luo gisiango jogo moherogi kod mago moko herogi ka omedo ni kako oganda gidhi bet e piny owacho motele kod William Ruto kendo yiero mabiro bende gibet e piny owacho ma idhi losi. We now know our friends, our true friends, and we know those who don't mean well for us. We stay in government up to the end, and in the next election, we also plan to be in the next government. Wach makamae nosiko jublono manyando Jared Okelo, mane wan jatend piny Kenya William Ruto, osenyiso osiep makare ne Odinga kaachiel kod oganda Luo. I can confirm that President Ruto did what no any other person can do to you, including your blood brother. Ruto has exhibited true friendship, not just to Baba, but to my community. Odinga kinde romo kod jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne owacho ni e kinde machiegni odhi golo chung' mar kautenre kod siasa ma pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Ahinya mano sigana moloso kanyo kod George Juma kia ka welo ma Kisumu oseikore koso podi ka etemo losgi kar kanyachiel kachiel tie to gintie kanyo mondo mi ang'wa thuolo mar twak kodgi ayanga to ka wadhi nyime kod twak kana kotenore kod gima winjo kar kanyo. Jatend migawo mochung' ne weche mag teko owacho kar kanyo ni ok wabiyie ni Odinga obed misused. Jal machielo loso kar kanyo wacho ni Raila okony Ruto. Wandai chako nuoyo kanyo ni koro sani wang'eyo ni osiepe wa gin jok mage. Mae kama siasa ni bedo ka ochoma. Chako di Robert Alai paro mawuok kuom jotelo tok romo mar Raila Odinga kod William Ruto. Mane kama no ageno kanyo ni odhi bedo ni ODM nende ka gimoriwore kod UDA etayo chenro mag sirkal koso pod chung' nyalo bedo ni ODM onge sirkal. Erokamano ahinya Cleophas kendo aparo ni gimotimore Mombasa manyotimore nyoro en erokamano mane jatendwa Raila Amolo Odinga odhi goyo ne President Ker ma piny ka kuom tich motimo maber kuom wuotho kode e lweny manyocha wagoyo mar bedo jatend Africa Union. To kanyo osetimore kamano ma jakom noduogo nyocha gotieno moromo gi Ker mogone erokamano. To nyisowa ni bang' wik achiel kata mana ndalo mathin wadhi winjo communication koa kuome. Koro mano kaka jotend ODM kata jolup Baba gi broad based government nyaka koro warit mondo wawinj gima jakom wacho, nyaka wamiye thuolo mondo omiwa paro maler nikech aparo ni nyalo paro nyoro, nyalo wacho nyoro, lakini oling mowacho ni nyaka koro ndalo dhi matin mondo bi owach pache bang'e. Taparo ni kwa ng'iyo gi indication manyotimore gi gik manyotimore nyoro, taparo ni yo ler mar chances mang'eny ni wadhi tiyo gi UDA to ka Baba obiro communicate mopogore kuma Baba wacho ne moboluwo. Recho gimotimore Mombasa okawi gi buok kose ni gima mana kaka ne gik moko bende ochalo motelo ne odiochieng' manyoro. Ng'eni gima notimre Mombasa en gima ber, ok en gima nyochakre nyoro, en gima nochakre after June 2025. Koro en gima jo Kenya duto konyiso kata na oganda mar Luo kende onego bed ni rwako, nikech en gino makelo piny Kenya together. Waseneno tungni mosebet e pinywa kaendi goeko, to en gima ber ahinya kwaneno ka jotendwa ariyo nyalo makre mawach ni Kenya is bigger than individual. Matiende ni waketo pinywa mbele ne interest magwa kaka dhano, to gima berie mogik kendo en wach mane Baba wacho ni an kora seduogo pinywa ka. Taduogo ni kanitie yo duto manyalo konyogo ogandawa, manyalo konyogo pinywa, to antie thuolo mar timo kamano. Sana sana miyo direction mar party wa kaka ODM. En ni jatendwa ma waluoro migosi Raila Amolo Odinga nyowacho ni mbele kae wadhi nyisou yo mwadhi timo, mwadhi luwo. To kalure gi gigo mwaseneno kaka timre chien kae, ka Ker nyocha rwako jowa moko e broad base as experts,
wachre bende ni nitie opportunity minyalo mi jowa moko e positions bende mopogre opogre, matiende ni the president himself dwaro neno kaka onyalo rwako ji mang'eny e sirikandni manyalo miyo ji duto feel ni gin part of Kenya. Kamano to yiena mondo awach ni en gima ber kwarango gimiluongo ni social stability of a country. Matiende ni kata king'iyo chike kata Political Parties Act, the constitution itself allows ni kosetim yiero to yiene jo party mamoko mondo giwuog kocha giduog koni endi kanitie ber maginyalo kelo. Omiyo kik wanene anena ni ang'o momiyo watiyo gi ker masani, to wanene ni bende chik bende oyienwa ni wanyalo tiyo gi sirikal. Mokwongo onego wang'e ni kaka wantie gi constitution 2010 onge opposition in this country. Jomoyier modhi e bunge duto gin jomonego bed ni oversight the executive. Matiende ni ging'iyo kaka executive dhi. Mar ariyo en oyienwa after 60 days or so ni ng'ato nyalo wuok e party ma entie mojoin party machielo. Ma bende waseneno kata from our coalition mar Azimio ka ng'ato kaka Martha Karua nowuok koda nodwa tiyo gi sirikal to tame ok wang'eyo. Koda nodwa dhi kende mwaneno ka bende offer other lances are there. Matine ni chik bendo yie as it is gima baba timo niendi. Ok en gima wendo to en gima an gi geno ni ka ginyalo yie ni gikete ywak mag jopiny mbele mondo kony sirikal ni omit the agenda ma jopiny dwaro kaka lowering cost of living, neno ni security, waseneno a lot of abductions have been happening, mondo piny ota e yo mamoro jopiny. To en gima kaka an Nyarawila anyalo rwake zaidi nikech mano e ber lokruok ni we wabi wakonyi to wakonyi nang'o nikech waseneno ni ka yoni ok dhi maber to koro wadwa keli yo makamae. Erokamano ahinya. Robert Alai, kamirango gima wuok e dho Opiyo Wandayi ok obi en ni Odinga obed misused. Maiso ni en gimoro ma jatelo mantiere rang'iny mar Opiyo Wandayi ka jatend migawo ka otim machalo kama, en gimoro ma nyabedo ni osebedo ka timore to gin jok mage mapono ntiere e obadho ni mapono no sani ko kiwacho ni kik bedi ni da tiyo gi Baba Odinga yo marach. Aparo nitie e kuom support manager jakom koro yudo, aparo nitie gima timore gi siasa masana, nitie jok mokoro wuok ma neno ni jakom onego bed ni imiyo luor kata imiyo yot mar tich maber. To yot no luwore gi kaka josiasa osebedo ka tiyo kode. E siasa mar Kenya nitie tieng' diriyo. Tieng' mokwongo en jok madwaro ni jakom oti badgi, jok mok ti ne jopiny. En e ODM kata en e Azimio ka to ng'iyo ni tich ok onyal. Koro en kuche wuoga ni ka jakom oting'o bade to 70% of the votes are in. Koro mano nitie ODM ka. To kidieny kata tieng' mar ariyo en jok mantie magoyo baba. En korgi kocha itere ga e od bura nikech ogoyo baba. Koro jakom osebedo ka tego Kenya mar siasa ni, siasa mar Kenya ni e yore ariyogo. Lakini kuwuok sani to wawacho ni onge jok mobo yiene ni gouru baba mondo bed elected. To onge jok be obo yiene gi ni in ja baba dhi ting'o mana lweti eka mondo ibed elected. Mana bedo ni jok ma misuse baba kata tiyo gi Raila Odinga yo marach gin jokanyo mag ODM moko jokanyo mag ODM, moko jokanyo mag Azimio, moko be jokanyo mag UDA kata jok mantie kocha makoro luwo bang Gachagua gi. Gin gineno ni sani jakom onego bed ni dhi yawo lweny gi Ruto mondo gi yud lemo ma gidwa yudo e sirikal kata lemo ma gidwa yudo e od buche. Koro ok ane ni en gima ber mondo kaka nyocho wadhi Addis Ababa, ji nyocho chopo kuchocho nyaminwa Recho kae nyocho wachopo kucho to nyocho wadana chiegni ji 600 to ji jiegni 600 ma ji thothgi gin jok mochulo pesa kendgi 90%. Ng'ato chula pesa to haya bas oringo chiegni seche 30 mondo chop Addis Ababa mondo dhi one baba. Lakini jomoko nyocha gombo ni baba kik dhi mondo giduogi goe gibed elected. Jomoko be nyocha dhi kujocho ni mondo baba kik dhi oduog ka oting' badgi. Maiso ni jokanyo mag ODM be nyocha timore. Koro siasa ni ema wacho ni siasa mar selfishness mar politicians ma Kenya ka including jok mantie ODM ok wadhi yie.
wakwayo ni kochakore sani ke jakom koro osebedo elder statesman, wamiuru jakom yot mar tich. To yot mar tich en ni washare kode pachwa, lakini kik wamiye pressure, lakini yo mayot mar tiyo be ok ochuno ni nyaka goye tiaga sate. Image marach mogik en image ma koro nyicho aneno ka jaduong' jakom osebedo over 70 tineno ko bedo tiagas. The last time in 2023 ineno ka Gachagua monde office pile ka pile so chiko tieno to wacho ni an gima dhi make sure ni ng'ani ok chak thak Kenya kendo. Mom, for the first time talks Raila ogori sasi 13 mano buogowa nwako ni jogi dwa nego jakom mwaneno mtok nyaka mtok media noko bedo spared. Aparo ni mane gima wacho ni selfishness mar politicians no, including jok ma sani wacho ni en ka odo tingo bag jakom joko kwa ni mondo tingo bade gimoro amora, odo tingo bag jakom ni mondo jakom obed elected president. Aparo ni mane kaka Opiyo Wandayi wacho, to be mane kaka Mbadigi ni wacho gi Jared Okelo gini ni ok wadhi yie ni ji misuse jakom. Jaro kama na jok matiyo gi ba marach mane wach matire karaka Recho Mulanga duogi di karaka to sani na mula diane estudio ma Kisumu iko na ne gise kore welario mano godo kanya kachiel an kanyo koda Kennedy Obuya kachiel koda ka Seth Ochieng Kanga ka gintiere kar kanya estudio ma Kisumu da mi uthuolo mondo mi umoso ganda chakodi Kennedy Obuya jakom mara UDA County ma Homa Bay imose oganda okinyi ma kawuono timiyo mana paro chuth kotenore kod romo manyoro maro timre Mombasa e kind Raila Odinga kod William Ruto. Achakodi Kennedy Obuya. Erokamano ahinya owadwa Cleophas Oluoch ye akaw thuolo makende mar gone Nyasaye erokamano kuom miyowa nafas mar odiochieng' ma kawuono ka wan ngima. Iye na mose panelist ma in godo Nairobi, aneno min Sakwa Bondo, Nyamera Recho, aneno Mheshimiwa Robert Alai wuod Nyando, to kod owadwa ma wan go Kisumu ka Mheshimiwa Seth Ochieng Kanga. Kawacho kaluwore gi romo manyoro, nitie gima iluongo ni body language kata dhok moro wacho ni mens reus. E siasa ka nyaka ibed ng'ato machich kasomo body language mag political class, the elite, in this case the political principles. Wan kaka ju UDA wang'e somo body language mar jatendwa party leader marwa Dr. William Ruto. Adieri makende wago erokamano kaka yawuot Luo mane UDA ne party leader marwa kuom mako lwet wuod Luo mar Andega ma en Right Honorable Prime Minister Raila Odinga. Kodhi kode Addis Ababa ko otimo kode mbetre mar manyo ne kom mar AUC. Kaka no chung kode no, onyisowa ni adieri manduk Onjelo Jagot means well for our community. No chung kode Amolo nyaka dakika mogik kendo waneno duoko kuom kura mana Amolo nwang'ogo. Dok en chung magiriwore kaka joka ng'ato samoro kura no dok wanwang'o. Omiyo ne wa lose komar AUC to lose honorably. Mane momiyo kana neno kane gilor Mombasa odiochieng' manyoro ni neno kani nitiere chia moro e kind jotelo ariyogi. Kata kane ineno ka giyong'ore, ineno ka gijakore bat ka gin jok man gi hera moro kendo gin onge kido moro ma ng'ato pando. Kata king'iyo tong wang' ng'ato kata pien wang' ineno ka ng'ato kopando ne wadgi kite. Mane momiyo wan kaka wan jo UDA walama ni Nyasaye makende mondo med riwo jotelogi, nikech wan joko dongo gi joko piyo. Sana wan joko Opiyo wasebedo kwa isando ahinya nyaka ne wayud Uhuru e Kenya ka. Wasebedo kwa gombo mondo mi wuodwa oyude nafas mar donjo e telo mar Kenya kata osebedo ka gino kiere lwetwa. Mano miyo wan joma notelo ka William Ruto wagombo kabisa mondo mi joluo te oriwre kanyakla mondo wamak kod osiep mondo mi 2027 wamed soyo joluo e sirikal. Erokamano. Erokamano ahinya mano Kennedy Obuya jakom UDA County ma Homa Bay. Adhi kuoma Mheshimiwa Seth Kanga ma en jakom mar ODM e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Mano
Seth Kanga ka intiere kaunti ma Kisumu, ami thuolo mar mondo mi imoso kinyi ma kawuono timia pachi bende kotenre kod romo mano bagedo chieng' manyore kaunti ma Mombasa. Erokamano Cleophas Oluoch kaachiel gi jokanyanam manenowa e wang' jowi. Mosna owadwa Mheshimiwa Robert Alai gi nyara Wila Rachel Omolo. An amor ahinya nikech kaka ja ODM ung'eyo ni migosi kata jatendwa Raila Amolo Odinga nowuok kadhi laro kom mar Africa Union. To ung'eyo ni kanowuok kaka nodhi laro komno to ne en candidate mar piny mar Kenya kendo sirikal mar Kenya mano ugole. Omiyo nyoro sirikal mar Kenya nye loro ayanga campaign no kanye gini State House ma Mombasa kotelni gi jatend piny Dr. William Samoei Ruto. Omiyo wan kaka oganda nyowa mor to nyowa winjo kaka giwuoyo kaka jodong, nyowa winjo kaka president wuoyo, to nyowa winjo kaka ogai marwa kendo jatendwa Raila Amolo Odinga wuoyo. To wan kaka jo ODM nyowa winjo kaka jatelo wuoyo, to nyowa ng'iyo weche ma nyowa wacho. Nyowa wacho no dhi consult friends kendo gi jochama. Tung'eyo ni weche ma ji wacho mag riwruok nitie Political Parties Act ma guide kaka coalitions bedo. To jakom nyowa wacho ni odhi consult friends to gi jochama. Omiyo wan warito consultation no. Tung'eyo ni kata ka ji riwore winjo kaka jo kawuono gazede ndiko, TV lando. Nitie structures, ODM as a movement, nitie kaka party rengo mondo ji ochop kuonde ma ji ochopego. Nitie finally the National Delegates Congress kata conference ema decide kaka chama rengo. To ung'eyo ni Kenya ka sirikal, political parties te gimo iloso gi maduong' ahinya ODM achiel kuomgi en bedo e sirikal. Onge ng'ama loso party mondo bed oko mar sirikal. Party loso mondo kaw telo. To telo unyalo kaw through coalitions before and even after kosetim yiero. Omiyo wan kaka ODM wan bende wapangore for 2027. Nika 2027 ochopo to wan kaka ODM wadhi nade. Tung'eyo ni wan kaka ODM nitie ruethwa manyocha wamiyo osiepna Obuya Geri ma jo-UDA magipurogo ruedhi mabeyo moluongo ni experts. To kigolo ruedhi e dala kaka jaluo nyaka nini, kigolo ruedhi e dala ni opurne jirani kata wadu, ok nyis ni loro kundi ni koro iwe kul ni koro iloro. Kul podhi adhiya mbele. Omiyo kundwa en ODM. Omiyo wan kaka jo ODM koro wa strengthen chama wa to wabedo motegno, to wabedo ready for 2027 kaluwore gi kaka ji go mbaka. Nikech Kenya ka wan gimoro achiel, political parties go gina gik molosi to wan jo Kenya te. Omiyo wago mbaka, uneno ka joka be go mbaka kocha. Gachagua go mbaka gi Kalonzo, gi Eugene Wamalwa, gi joma moko go. Joma ne wan gi coalition ne moseringo dhi kocha. Wan bende kaka ODM wamenyak wago mbaka gi yawa political parties mopogore o kata UDA kende. Political parties ng'eny e Kenya ka. Wabro go kodgi mbaka. Wabro neno kuma Kenya ochika ka sa oromo. Erokamano. Mheshimiwa Seth Kanga, kapok aweyi kata mondo mi aduogi studio ma Nairobi kar kae, penjo mantiere kar ka mokwongo, itelo ne ODM e kar chung' bura ma Kisumu Central kaka jakom. In gi ji mopogore opogore, nikech Kisumu Central ni e chuny boma mano ma Kisumu kendo e kaunti mangima ma Kisumu. Bende paro ni oganda duto orwako kuom gino ma isewinjo kar kanyo kata sigana mokalo tiyo kanyakla mar Raila Odinga kod William Ruto. Oganda moko nyalo nene ka gima en betrayal mar trust mag oganda luo, koso en kos step achiel mirango ni en madhi promote weche mag national unity kata achiel mag oganda jo Kenya mangima. Ikete kama chal nade to paro mopogore manyalo wuok e kar chung' bura mari mitelo ne ODM irwaki kendo inyalo address gi nade? Erokamano, ing'eyo ni gimoro kochakore to nyaka ji bed piny ka ji go mbaka. Awinjo kiwacho
ni en betrayal mar trust mar oganda Luo. Mano ok en wach makare, nikech kaka oganda Luo onge kama ne giwinjore gi Raila Amolo Odinga ni saa asaya ma Raila Amolo Odinga kaka party leader mar ODM ni nyaka owuog oganda ni kata owuog oganda ni kata owuog e sirikal ni. Onge kama oganda Luo nowinjore gi Raila Odinga kamano. Oganda Luo en nigi hero chama mar ODM gi ideologies. Tung'e ni ODM is a movement. A movement en gima move kaka sadhi. Kaka political tides change, e kaka move gi ideologies ge. Omiyo ODM ok en chama ma static, muchung' achung'a gi para achiel ni kaka ochung' kaka ochung'. ODM en chama ma move kaka sadhi. The movement no e momata. Gik moko nyalo timore e siasa ka, but the movement moves kaka sadhi ge kaka tides mag siasa change. Omiyo onge ng'ama wach ng'ato wacho ni Raila Odinga nondhogo trust ma joluo. Joluo believe in Raila Odinga, and onge kama Raila Odinga osedhiega wrong in any political scenario kata kego kura. Onge kama Raila Odinga osedhie wrong. Mane momiyo niwinjo neno kowacho ni odhi consult friends gi ji mopogore opogore e migepe mopogore opogore, bet church leaders, religious leaders, elders, the political party, the professionals. Mondo ng'e ni to jogo wachano. Omiyo ko negotiate at the national platform. Obed ko negotiate gi order. To wasewinjore, mane kama the concept ma the public participation beire ni sa gimoro amora mitimo obed in the decision making a national platform jopiny obete kendo pachgi okaw. Mane mo jakom timo. Kendo time kona kochakore kawuono obro dhi kode mbele kamano. Nyaka chieng' moro en mutieke kako dware gi kako design. Erokamano ahinya. Yena mondo mi aduoge e studio karka los kod Rachel Omolo Nyarawila. Weche thoth ahinya mantiere karka winjo gima Mheshimiwa Seth Kanga wacho ka ni studio ma Kisumu. Oganda Luo yudo gang'o tok romo machalo kamacho ni onge pak moro amora mar Odinga oseloso gi oganda Luo niero ka adhi amosora gi Ruto, adhi amosora gi Uhuru gi maka mawene beni biro. Thoth oganda wa wacho ni bang' mosruok machalo kamagi nitie ber mabiro gane jowa. Nitie moko ma wanyalo geno kendo tok gino machalo mosruok. Kata en mosruok mosetimore e kind Ruto kod Raila Odinga ka warango duond bura mar ODM kod mano mar UDA. Mokwongo nyaka wang'e ni in politics, the Kizungu wacho is there's no permanent enemy and friends generally. Martina ni kawuono but it's just interest and ideologies. Kaka wan jo ODM, wachunga gimiluongo ni social democracy. Maseche mababa wacho ni odhi wuoyo gi osiepe kendo odhi wuoyo gi jochama, matiende ni odwaro winjo pach jo maluwe ni to unu neno nang'o kae kama wachunge kae kaka wasewuotho gi jogi to possibility mar gima ber miwacho ni ang'o mabiro no bende nitiere. Matiende ni magi gik ma we tend to benefit seche mwa wariwre. Mokwongo nitie peace of the nation. Mar ariyo ni gik maricho mwanene sirikal kaka sani wanyalo loko. Waneno kanyocho kel jowa mopogre opogre mondo kony sirikal ni. To ka pogre gi jo ang'wen kata bich manose yudo lemo, nitie jomoko bende mose luongi kuonde mopogre opogre. Omiyo seche ma ipenjo ni ang'o ma dibedie ber mane mwanyalo yudo seche mwa join sirikal kaka ma kata mane wa join Uhuru. Tineno kamar Uhuru chagi momiyo ji ne kastigete kata wacho ni oyo noko ber kodwa hinya. Eni ok nwaneno ranyisi makoro waneno kuom ker masani kalure gi migepe momiyo wa kaka oganda. Mokwongo in the history of this nation, waneno ni for the first time Ministry of Finance for the first time nyaka ne piny Kenya chakre eka wang' nyochopo e Luo e piny ma joluo. Omiyo nitiere ber mwaneno nyoro wawinjo kata ka Mishimboko be wuoyo ka wacho ni seche mababo mosre gi ker kamae to nitie tudruok manyalo miyo wakata wayud permanent secretaries moko bende madhi konyo sirikandni mondo ta maber. Omiyo kik wanene ni to ere gima biro na as an individual. To waneni ya jowa moseket kani ng'ato kaka Waziri Opiyo Wandayi ere konyruok mwaneno e ber makoro wan gi migao mar stima ber mane mwanyalo
tiyo godo kata wanyalo leverage ni ng'atwa ni kae bende wanyalo push kuonde wa manye onge gi stima mondo timre nadi mondo wayudi seche ma wan gi waziri mar finance bende wan kaka jotendwa bende ginyalo ensure ni ya seche ma budget 2025-2026 idhi kal bende ndara moro mawuok Bondo kadhi Liunda cha bende has it been factored mano e kony manyalo biro ka koro kwang'iye politically koro wang'iye niya ang'o ma wanyalo leverage on jowa mwaketo kagi ber mane wanyalo yudo ber ok nyisa insa ni nyara wilo kete position to komi ng'at achiel position momiye ni ere kaka otiyogo maber mondo jowo timre nadi oyud kony ineno kasani yes nitie moro madani mondo miya piny kapok adhi ir Mheshimiwa Robert Alai yes nitiere jotelo moyier mondo mi otim tije moko dongruoge mag loso nderni apaya mawuok kure kadhi kanye dongruoge mabiro e kor gwenge nitie jotelo mabe sani iwacho ni githoth rang governor, senator, jaod bura, MCA kama gintiere kar kanyo ng'ato nigi tije monego bed ni gitimo en ang'o madwaro ni nyaka Raila Odinga mosre kod jatend piny koka dongruoge ochop ne oganda wa debed ni nitiere e jotelo ma wayiero kaluo manyalo miyo gik ma kama ok chopi nyaka Raila Odinga mosre gi jatelo moro e koka gino chop kare okonyiso ni nyaka baba mosre gi jatelo moro eka mondo oganda luo kata oganda kamoro amoro yud kony karang'o mirito mana ber ni ubi bang' mosruok gimone ging'enia seche ma wawuok oko kaka jo ODM jo UDA ji te wuok mondo oyud ang'o oyud telo mondo gine ma gibed niya konyruok wanyalo bet nade seche wakawo telo to seche mwaonge itelo ni wan wabet ni wan tije waduto en mana ni go sirikal o nyidhi omolon o nitimo kama to yudo ka koro we'll call it we are economically or marginalized as a community matina ni bero kwa biyudo mang'eny to seche ma un gi ng'ato let me give you a very practical example nyocha ka waziri ma son is in housing what's her name again Wahome yes ndalo manyocha ne water kende that's just short stint mane en kanyono bende ni neno tich ma mama no timo thurgi matina ni seche moketi kacha kizungu wacho ni charity begins at home bede ng'ama jatelo mang'iyo ni dala kocha na we nang'o emomiyo chako kawacho niya waziri Opiyo waziri Mbadi gi jowa mamoko mokete migepni mopogre beduru joma ng'iyo chien emomiyo kuonde mamoko gi osebedo kadhi mbele nikech giyudo jotelo maparo chien ni opportunity momiyani ere kaka adhi konyo godo ogandawa mondo wan bende wabede kamoro malong'o sani ineno ka a while back nyocha wawinjo ka iywak jo Homa Bay I think there were nurses or something almost going on strike to seche ma un gi waziri kachacha to nyalo nyiso maber onyalo kuodhonu kata wach niya udhi marach kuonde ma kama ang'o ma mono uketo gini mondo walosi Mbadi owuono wuoyo ka en thurgi kowacho ni sani ane migawo mar pesa diber na ka neno ni seche ma locations obiro mwatimo budget niya ndechni wani kae aneno piny luo bende bedo develop to gigi duto lure gi jotendwa madhi tero wechegi omiyo kok wayiero bende jotelo mabeyo kata ne Raila Amolo Odinga mabed president to gidhi chopo wach ni ndara ma Bondo Liunde dwa nolosi hospital ma Siaya dwa nolosi kata gima kama idwa notim to onge kaka baba bo biro manyisu omiyo gini bende chakre kodwa ni nyaka wayier jotelo matimang'o manigi chuny mar development e kang jowa mwaketo kande bende nokonyo nikech onge kaka bo biro maket gimoro e budget ka ok owuok from the particular leader. Erokamano ahinya Mheshimiwa Robert Alai kapok akaw yueyo awinja ne pachi isebedo ka iloso kendo ichiwo paro mopogore opogore chal mar siasa ma pacho kae tiyo kanyakla mar William Ruto kod Raila Odinga en gimoro minyalo wacho ni en genuine kata mar adieri koso en mana karata mar siasa ma itugo mondo mi orang ni oduok piny mbi mag jogo mosebedo ka gedo sirkal tesre kendo mondo mi consolidate power koso debed ni ma achiel kuom yore miwacho ni Raila Odinga oseweyo ng'wech ma yiero mabiro mar 2027 to koro osiro William Ruto oganda moko wacho ni en KBB wacho ni sani en kumi bila break mane line ma ji okawo awinj pachi kapok adhi aparo ni gima timore sani en ni jo Kenya mang'eny oseng'eyo ni mondo iyud development e piny kae historically nyaka iti gi sirikal engage one system man gi a lot of political patronage and patronage no ok en gima inyalo golo gi ndalo achiel ok inyal yudo development inyalo paro chon kane economic mainstay mar Nyanza
kaka rice and sugar cane ne gin gik madonga ahinya Kenya ka. At one point irrigation scheme mamwecha ne en fraction mar Ahero. Tinda Ahero en fraction mamweya. Engage political patronage and historical legacy ma development pegged on support. Mar ariyo en ni nyaka ing'e ni development mang'eny also in Luoland osebedo mana ka jakom tiyo gi sirikal. Ne waneno ndalo the Rainbow Coalition government kane jakom omako migepe madongo ni a lot of development, the roads, housing, planning ma Kenya kanotim maber, medical services and so on. Kochako donjo manyocho konyo ker Uhuru Kenyatta tich higni 2 mobedo kanyogo, inenore gik motimore Lakefront. At least Lakefront obedo gi image ma gitemo organize maber. Aparo ni gima timore sani en ni gimokuongo ni manyocha jakom nyocha komanyo ker nyocha manyo jakom mokone ni konya kweyo piny kech piny nyocha liet. To ka nyocha konye kweyo piny to jakom wacho ni ami experts manyalo konyi kweyo piny. To eventually oneno kech ineno ka inflation dok piny, ineno economic development, ineno interest rate dok piny, kendo ineno ka jatend migao Mbadi owacho ni for the first time odhi miyo relief e payslip mar jo-Kenya mondo kik jo-Kenya winj pek, jo-Kenya matiyo 3 million gi wiye michulo pesa gi sirikal kata e private sector mondo giwinj yot matin e payslip. Koro gima timore sani en ni we are rescuing UDA from themselves. Wakonyo Kenya kweyo piny by rescuing UDA from themselves. To kochopo 2027 ka jakom ne miwa direction ma oparo ni the best in consultation gi party members gi jo-Kenya ma iluongo ni public participation, aparo ni mano e direction mwadhi kao. To koro ok onyal kuonge wach ni kumi bila break nikech mano dhi chalo ka gima ok wami jakom luor gima nyo wacho nyoro, kaka ne wacho mokwongo ni nyo nyalo lande nyoro to noko lando nikech oneno ka nitie structures manyakwa lu. And for the first time aparo ni nyaki par ni ODM migani was celebrate 20 years. And 20 years go and 20 years of ideological movement. Ok one movement machalo moko parties moko ma bang' higni 5 to githo, ineno ka TNA nodonje telo despite having presidency notho. Sani Jubilee is dead now. Moko be ditho kamano. Koro aparo ni mondo wami ODM teko nyaka wa respect ni jotendwa ni ka gi direction ma is arrived at through public consultation. Koro kapoko wacho ni kumi bila break to wado winjo ni jopiny wachango to jatendwa mogik ma en jakom Raila Amolo Odinga owacho nang'o, paro nang'o ewi riwruok masani wabedo go UDA. Tijwa mokwongo nyocha en sure ni sirikal manyocha ok wahero, manyocha wagone kura otieko tamne ma ng'ato ok ogole teko. Kosetieko kanyo to wadhi ng'iyo ni ODM kao telo kata wamedo gi higni 5. Erokamano ahinya Dani maparo ni kanyo kaka wiye masana duogo kae kod Kennedy Obuya kachiel koda ka Seth Kanga ka entiere studio ma Kisumu mondo mi watwago di achiel kachiel. Ote medo donjo mathoth ahinya e mbui marwa mar Facebook ka James Mesinde Oduor wacho ni Cleophas Awuoro ka ODM nyalo riwore gi UDA aweyo goyo kura chuth. Mano paro mantiere kata kanyo ma janeno no ka entie kaunti ma Kisumu. Mathoth aduogo nyakura mo jwang' bang'yo masani kik idhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Anadwaro rat. Ikide ukushi. Anabiro timo gimoro. Anang'e mi biro timo. Awacho neno tim gimo neno ni kare kae. Koro in ng'ano kae mondo inikwara tero.
Ang'o midwa ga ne riembo mtoka to kine miriembo? An kayo kadwa neno kokale gi marach to bende kadwa neno pi wang'e. Okanyal kale gi gite. Anawinjo kaseol gi tembe gi Nyasacha. Magi gin wuoche mag Sarab. En orwako giga sama en odwa ng'ado bura. To Param, mai koro en ting' mari nikech in yewuoyi maduong' e dalani to bende in gi mora mora kae. Indulge in that moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protection against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. My brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani ya narada medalia pesa. Leta tenje ni kushopilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Machini kendo nyakura moga juangen moro barani podikete karka chenro maramba koromo watai achiel kachiel kaka ngi wenda ang'wen wamedo rango chal mar piny Kenya tainya kadiponi ODM gi UDA oriwore odhi chalo nade mae kama kuni mondo mi medo no tema chuok SMS line oyawe na 3:6 e mbui mar Facebook wantiere live kod mbui mara YouTube iro kacha Ramogi TV Kenya ka yoro ote mari wadhi thuolo mar somogi ka wadhi nyime kod chenro ka kawan kod ubelo duto yana mona dhi e county ma Kisumu e jakom mar UDA county ma Homa Bay Kennedy Obuya Obuya kantiere iri kanyo koro sani ukinyi makoni chen mar mbako romo in kaka jakom e county ma jakom mar UDA county ma Raila Odinga osebedo kod mbi mare nyakiango jotelo duto moyiere wacho ni county ma Obe manya bed ni county manogo 6 piece mangima tiyo kanyakla mar William Ruto kod Raila Odinga keti kama chal nade kaka jakom inene ka gima en yono mano mar chwalo dongruok koso en yono mar nego chuth duon bura mar ODM e gweng'u kanyo ma Homa Bay to ka dipon duon bura mar UDA ntiere kar kanyo ma ntiere ine jakom odhi chalo nade ka irango yiero mabiro tiyo kanyakla mar Ruto kod Raila Odinga. Kamana ya Cleophas Oluoch wan kaka jo UDA waonge gi intentions mora mar tieko chama mora in Homa Bay County. And one agenda marwa en wa facilitate chenro mar dongruok e kind national government mabedo led gi President William Ruto kod e piny Luo. Wan kaka jo UDA wan gi mor mathoth
kuom joluo naturally predominantly piny maluo ka osebedo ka piny chama mar ODM man gi mbi kendo nigo teko. To king'iyo nyaka nwadonje UDA ni, ng'ato nowacho ni numbers does not lie. Wasetiyo matek e county ma Homabay gi counties mamoko mag Luo kwago mbaka kod oganda mag Luo mondo mi odonje e chama marwa mar UDA. Kidhi ka register political parties, iyudo jomochiwore willingly without coercion, moko ng'iewogi be ok ochungi modonjo voluntarily mo register party mar UDA. Ni neno yiero mane watimo higa mokalo dwe mar 6 kaka notimore, mano nyiero ya nyisi makende ni wan bende ne wan mana yawuot Luo mano iwuok oko kogo mbaka gogandawa mondo mi odonj okonywa riwo party marwa lwedo. But in the spirit of moving forward, onge kaka wanyabito ni wan joluo to wasebedo kwalendo mondo joluo donje sirikal, to joluo mo ntie ODM oyie biro konyowa riwo lwedo party leader marwa, to wachako bedo gi kihondko. Wan mano en gima morowa kabisa, kendo watweyo mana lembe geno ni Nyasaye madiere wa mana kaka wan joluo mondo mi wago mbaka kaka joka ng'ata achiel kowateno sirikal ma Dr. William Ruto. Yiena anyis owadwa Mheshimiwa Alai no make comment moro kanyo ni gintiere to rescue UDA from UDA. Adwa mana inform Mheshimiwa Alai ni Rigathi Gachagua gi team mare are no longer members mag UDA. Koro onge kaka unyalo rescue UDA from UDA. Gimukonyo wagodo en riwo Kenya. Nikech truth be told, chien kacha ne Kenya nitie akirikiki kendo ne Kenya gak. Sama ne pod wantiere gi an enemy, the Trojan horse, an enemy from within, ma en Rigathi Gachagua kod team kod lange. Adiri mane duk wan cognizant of the fact ni migosi Raila Odinga no konyo Kenya kuom mako kendo teno Ker William Ruto. Mano wan kaka jo UDA wagoero kamano. Jaduong' Adui Mheshimiwa man batha kano wacho chien kacha ni gichiwo rwedhi. To kichiwo rwedhi ni puro ne ng'ato to kulo kilor. Mano en adieri manduk. Wan bende wan jo UDA wacho ni en United Democratic Alliance. It is a party that believes in alliances. Wan jo UDA, the spirit of forming democratic alliances ma unite jo Kenya. Mami wabedo Kenya kwanza. We believe in that spirit. Kendo wabiro go mbaka gi jo ODM in detail. Yiena apuonjera kod oganda Luo. Ni gimana wacho mbele kacha ni nyakibed as a good politician and a good political student. Nyakibed ng'amonge somo dho kingi. You must learn to read the lips of the principals. Kaning'iyo kaka formation mar leadership manotimore a restructuring mar leadership mar the Senate and the National Assembly. Ni neno ka jogo ma jokanyo mag party mar ODM oyudo migepe mag committee leadership mar National Assembly kod the Senate. Mano is a gesture enough and ranyisi makende ni there is goodwill mar realignment mag political parties ariyo man UDA called ODM. Affiliations called alliances madongo towards 2027 biro. Kenya is a democratic state. One ready. Nikech kata mana William Ruto en ja UDA. To so nyamoro nyalo bet ni ti ja UDA moro kata mana modak Obunga kama samoro de gombo niya o contest against him some of the team of party primaries towards the national elections in 2027. ODM bende samoro nyalo bet ni kata mana nitie ja member moro modak kata mana Murang'a ma en ja ODM manyalo gombo ni bende dhi ochung as a presidential candidate gi ODM ticket. Kenya is a democratic country. Parties gite bedo guided by the rule of law. Ma obedo anchored gi the register of political parties.
wan wa look forward ni kaka wasechako ko stepni. The most important thing wariwu jo Kenya. To ok wanyal riwo Kenya Nairobi ka ok wanyal riwo Kenya Kisumu kod Homa Bay gi Siaya gi Migori. Sama riwo Kenya Nairobi nyaka wakwongo mokwongo odwa ka wariwo Kenya. Waket in a way ni onge gimoro amora ma divide wa kaka joluo. Political parties magwa ma wadifa mang'ando ni political parties gin mana yie midhi go nam mimanyo godo chiemo. Sama chiemo osego e dho wath, onge ng'ama dhi ng'iewo chiemo mawacho ni yie ni ok en yie marach na ok anyal ng'iewo go chiemo. Chiemo sama osego e dho wath, joma ng'iewo chiemo to tere chiro, to ji te ng'iewo chiemo e chiro mok yier ni yie mane manokele. Erokamano ahinya Kennedy Obuya. Adhira Mheshimiwa Seth Kanga ka entiere studio ma Kisumu na bathi kanyo man mondo mi awinje kendo embo mi aparo kotenore koda oganda Luo. Mheshimiwa Seth Kanga, oganda Luo osebedo ka luwo Raila Odinga kuom kinde malach. Nyaka sani ka waloso tiyo kanyakla kinda William Ruto koda Raila Odinga. Iparo ni achiel kuom mano manyalo duoko piny mbi ma duond bura mar ODM osebedo godo nikech jatend piny Kenya bende biro kod duond bura mare mano mara UDA e gwenge ma Nyanza ma jakom nitie bathi kanyo. Tainya e kinde ma walose sani joma tindo manyalo wacho ni kos ma kamae nyalo bedo ni obedo betrayed. Eno koro in kari kae machak wach mar betrayal ni chaka anuoni ke kendo. Iwacho ni kama nitiere karka gi weche maga handshake manyalo bedo ni nuore kinde ka kinde to gin giwinjo ka gima ni tiere gik moko ma ok gi elewa kata gionge teko mar winjo moro malong'o. Bende paro ni mbi maduon bura mar ODM ma bende ywayo jok matindo nyalo dok piny e gwengewa ma Kaluo. Erokamano Cleophas. An adwa biro nie gima timore Kenya ka sani. Mbi ma political party mar ODM tok nyal dok piny. Nikech ing'eyo ni ODM e dominant party mantie e region wa ma Kaluo ka. Sana Western Kenya kiriwo nyaka Kisii, nyaka the former Western province. Adwa nyisi the current scenario matimore kaluwore gi governance mar Kenya ka. Nikech mane gima important sani. Ing'eyo ni nyocha ne wan kaka jo ODM wakawo jowa mwatero e sirikal, ministers ming'eyo. Ting'eyo ni sirikal ma Kenya governance itimo ka policies owuok e cabinet to gidhi e parliament. Tung'eyo ni the former setup mane okethore mar Gachagua gini. Jogo Gachagua ne control parliamentary committees. Tung'eyo ni sani joge wanie sirikal ma minister maloso budget en John Mbadi. Emiyo sani ODM realign committees. Ruto kaka president realign committees mondo ka legislative proposals wuok e cabinet kama joge wanitie gi joge Ruto to kaka dhi e parliament kacha to giyudo committees manitie gi chairman manitie manyalo kalo legislation proposals go mondo ka gidok e sirikal to giti nikech ing'eni parliament itiyo gi strength mar the numbers. Ng'eyo ni Gachagua osedhi gi joka kocha koro nambo dong matin. Koro wan kaka ODM in the spirit of broad-based government nyaka bed ni watiyo gi sirikal ni ministers wantie ka to e parliament kocha be jowa nitie e departmental committees manyalo kalo policies go. Mago watimo kaka chama. Nikech ing'eyo ni political party bende mondo bine obedi nyaka bed ni fight for the interest of the people. Nyocha winjo ka Professor Peter Anyang' Nyong'o wacho ni ka weche jopiny ok owachi to mach nyalo muoch sa asaya. Gigo mamiyo mach muoch go emomiyo nokaw ne experts kamoter kacha mondo jowa obed mamor. Ineno ka sani gigo manowachi projects manochaki kanyo jowa gi odonjo sirikal, some of them are going on. King'iyo kata Kisumu ka Mamboleo nyaka Muroni Road Chepsitet dhi mbele. King'iyo the ring road south of projects nyalo dhi mana ka jowa ka niyo sirikal to parliament bende cheko gi to ging'iyo maber mondo gigo mane wacho ka mane Professor Peter Anyang' Nyong'o wuoye ni jopiny nyalo muoch sa asaya gi kaka obed addressed. Nikech wan kaka ODM gimomiyo
jopiny nyalo bedo ni ok mor kodwa ka ok wachik kitwa. To sama wabedo e sirikal no to dwaro mag jopiny, nikech ng'eni political party bende jopiny ok nyal moro amora kodi kata ok wadress challenges gi issues mosebedo ka nitie machando jopiny e weche mag somo, e weche mag ndara, e weche mag health gi gimoro amora. Even our counties nyaka ti gi national government, nikech kata mana king'iyo chik county governments ma Kaluo ka gi kata ma Western, most of them noyier gi ODM. Omiyo the spirit of interdependence cha between the county government gi the national government mondo jopiny one ni gigo mane governors owacho dhi mbele mondo bed address, mondo kik chia mar ODM kik dog piny ni county governments wagi otiyo ne jopiny. The national government ma jowa sani be koro nitie, we are part of that government. Be wa ensure ni jowa mane wayiere sirikal no bende achieve, nikech sani sirikal duto ni mess up mokethore to ODM will not run away from it. Mbadi, the former chairman of ODM, near Srikano. Wandai, the former director of Secretary of Political Affairs, Nikanyo. Joe, the former deputy leader, Nikanyo. Oparanya, Nikanyo. A school, Nikanyo. Plus others, Moyer, Nyanjuma, Srikal, Mupuguru, including state corporations. Gina Yekanyo. I mean, one kaga ODM, what time of attack? ODM time of attack. Ni serikal manyojo ose donjeni jogo timiza gik moko ema min jakom nye wacho noduogir jopiny mondo winj wach jopiny mondo chia mar ODM ma wan gi ground ja jopiny bende parogi mondo kete iye kanyo mondo wadhi mbele kaka cham. Tang'eyo ni ODM en party ma is a social democrat ma listen to what bedo govern under social democracy ma listen to weche mag jopiny. Omiyo wan kaka jo ODM wang'eyo ni chia marwa ok bidok piny. To ung'eyo ni ok wanyal keto ni koro jo UDA ni ok nyal bet e waka, nikech ODM en chama mohero demokrasi. Raila Amolo Odinga, Professor Peter Anyang' Nyong'o gi James Orengo gire mano fight ne multi party democracy. Ema nyalo neno ni sani wanyalo bedo gi Mheshimiwa Oguya ka wawuoyo wang'ado rieko to wagolo paro waneno ni Kenya mondo dhi kae, nikech political parties gi okolos gi mondo gi destroy the fabrics of the society. Mheshimiwa Seth Kanga, olos gi mondo gi med chia mar piny mondo dhi mbele kamano. Omiyo ano kaneni nitie kumoro madani ODM nini ya serikal nyalo duoko. Nitie kumoro kama madani mondo mi duok kapok abiro recho mole e studio kar kae. Kama ilose no kanye kama oganda mathoth kata mosi bedo ka ndiko no chako oro ote gi mbui okinyi ma kawuono jogi gin kidieny matindo kama penji ka rowere gi thoth gi madhi bedo ka go ombulu e yiero mabiro mabire go mondo mi obed ka duond buche mamoko gima ok ging'eyo gin weche ma ilose sani mosebed ka iwuoye kinde machon weche mag multi party democracy kod mathoth the struggle gi jogi ok winjgi kidieny matindo gi udarwako gi nade siasa mar mondo mi giwinja ne struggle mane ji obedo godo mondo mi go ombulu kalure gi struggle machon to struggle masani gineno ka gima jotelo masani makore gin jotelo mano abandon the cause. Mokwongo nen mar loko telo marach e sirkal masani weche mathieth ok ti weche mag somo bende chal ka gima digni ere kaka uda convince joma kamagi mondo ne adier riwruok mar UDA kod ODM dhi kelo ber kata motelo yiero mabiro. Aya, erokamano. Anga duogo iri. Penjo mana mapenjo Seth Kanga na duogo wede studio kar kae. Nyakora moga jogan ka kod Recho Molo. Recho, iwinjo penjo mapenjo kar kacha. Mane penjo mada penji. Mbaka ni migo chien 90s. Mbaka ikano timore mag multi-party democracy. Kidieny masani ma itaget. Ere kaka gidhi ni UDA gi ODM tiyo kanyakla dhi kelo telo makare. Mana penjo no. Nyoro ne wago mbaka gi jomoko. To ng'ato no penjo mana penjo mi penjo but in a different way. Ka penjo ni ere kara the importance mag jopiny bedo ni yiero leaders ka wabobet ga nwadok mondo wati gi sirikal. Nekech mane gima nyithindwa bende penjo ni karaber mane manitie ka you fought for democracy and you are not upholding the same democracy. Ere ber mane manitie ka nyithindwa inego kaka nonegi no
to okwane ka sirikal ka okang' mamalo to arrest abductions. Ere ber man waneno ka jo ODM odonjo sirikal to cost of the living is still skyrocketing. Tiparo kana wacho mbele kacha ni an gi geno to dibede gima ber ahinya ka seche ma jotendwa omakre gi ker mondo gilos piny Kenya ni ging'iyo ahinya ni weche manyocho miyo kata chenruok mar mosruok ni ochakre last year. Bende wang'iye ni gik manyocha jopiny ywago ka bende sirikal timogo tiyo maber mondo losi. To ka wacho kamano yiena mondo correct gimoro mane Setho wacho. Let me correct or add into it depending. Ni owacho ni the realignment or the reorganization of the departmental committees mantie bunge no tim ni mondo ka policies or executive to koro kala oyo gimomiyo wabunge ni kacha whether they're in particular department or particular committee or otherwise any mondo gi oversight the same government mateni ka policy moro rach to kelnegi ni mae emomiyo emwadwaro nokal kaka wasewinjo. Let me use a good example. Kaka sani wawinjo kanitie ywak mang'eny ni they should not be vetting kajikao IDs and all that kind of stuff. Koro seche modhi e jailer committee kacha ni un pachwe nang'o to gigi ne ni koro sani wa support government to let them be objective nekech gine magi oversight gine magi ng'eyo reasons mimiyo gi mondo gik makamago kal. Omiyo ken gima ber ahinya kendo miyo kata chuny rowerego bende tho nikech okinyal nyisowa ni joko ket kacha ni koro ka polisi obiro to kala matiende ni kata gin gik maber maricho madhi hinyo ma jopiny neno ni gini to sani ok wanyal kawo to gin gibo kala to bende sani en seche ma koro different political parties chako mako siep gi other political parties. Wadong' mana gi ga like achiel to ji dhi in another general election. Koro ken gima wenda ahinya ni waneno kata ka nitiere relationship moro ma is building between ODM gi UDA. Waneno kata ka Gachagua bende mako osiep gang'o gi Wiper. Waneno ka Jubilee is aloof gi kia kuma pod gichope kata gidwaro continue gi Azimio or other. But mago gik monego bed ni anticipate as a country. Omiyo one, let us wati gi opportunity momiwani kaka jo ODM ni tiyo gi sirikal kapo ni mane wach makeru jatendwa migosi Raila Amolo Odinga bonyiso wa mbele ka ni waneno ni wa support government ni mondo otieka tije maber mondo jopiny ywak mane jopiny nigo in regards to and high cost of living odok piny. Wanene ni employment opportunities nitiere mag nyithindwa. Wanene ni agricultural sector gik moko weche manyocha tungre ka jowa mwamiyo gi sirikal gi boti mango bokonyo. Otherwise kok waneno ni ang'o momiyo wadonjo e sirikal ni kaka party to wane mwadhi bear the burden kaka Noah we born the burden mar Jubilee party the other time ni gidonjo ok waneno ber. Omiyo kik wabed joma ting'o misigo mok marwa to waneni opportunity momiwani ere kaka watiyo kode mondo wakonyo ganda mondo nenia yenyewe ODM ochung for social democracy cha ma msingi margi enia gik mabeyo gik makonyo ganda joluotek ema mondo gitimao gikete kipao mambele mago ema mondo jopinyo ne etudruok marwa gi UDA. Erokamano ahinya Robert Alai arwaketwa kapok akawo yweyo. Pana penjo mapenjo Seth Kang'ato Recho bende duoko ayuda ni pachi kotenore kode jok mane ka gima koso bed abandon kendo gi feel ni gin betrayed a cause makama. Akia cause mane ma rowere wuoyi nikech ng'eni cause mar loko piny ok osebedo abandoned since independence. Iparo kane Kenya manyo independence jok manotele cause mar liberate Kenya ne jopuonj. Omiyo Oginga Odinga, Kubai and others. Kubai gin labor unionist. To jok mang'eny, thoth jok mang'eny mane lead Achieng' Oneko ne en journalist. Thoth jok mang'eny mane lead the movement no ne gin jopuonj. To kibiro liberation mar ariyo ne thoth gi ne gin lawyers kata academics, intellectuals. To kwadonjo koro ma ji wacho ni mar adek, it's a mixture, young people, young mind, but the common factor en ni jogi ne tindo. Iparo jok machalo ka Tom Mboya, they were very young. Koro rowere masani kik par ni they are the first one.
to be rowere and to demand change. En a constant struggle. Aparo ni kane wachako donje siasa mane koro Rainbow Coalition odonje ginene telo 202. Gima na wuoyo gi PS Mburugu mano nyiso wani the quest for the young people for leadership positions cannot be gainsaid. And no wacho kamano mwacho ni ka the plight of the young people were not addressed to bobedo marach. And it's a constant thing ma podo na ndalo ne wane jok mane wacho ni very young people in their 20s and so on. 20 years later we are still speaking of the same. Nyaka wa remind the young people ni Kenya ni cannot be detached from history. Koro history ni is something we have to mention. Ni paro ni Gachagua ni emane wacho ni kikwa discuss history. Kenya Kwanza kane campaign ne wacho ni kikwa duok gi jogi historia. To kane ok gibedo student mag history, ne ok ginyalo understand siasa mar Kenya. Emomiyo samoro ne gin detached from reality. Emomiyo noduogo gi ni mondo understand gima timore ni usani, nyaka understand ni Kenya wa kanye to ni kanye to dhi kanye. Mondo understand the communities, their unique demands, ways, and kaka kitgi gi timbegi. To kok understand mano to wadhi bedo detached. 2023 jo Kenya ne wa remind jo Kenya ni piny ni ok nona ka dhi marach maber ahinya. Mane wadhi e streets. Jo Kenya ne ok ochung' kodwa mang'eny. Ne wadong' ka kiye e streets. Lakini ne wa lose ji 75 Kes no kata nyoro nyowan kata nyowan Mombasa nyoluo wach mar gima nyenyo timore Mombasa. Awuoyo gi lawyer Paul Mwangi at length about the same thing. And it's still painful case. We have not addressed the issue. And we will have to address it at some point. To gimanya kwa remind jo Kenya ni the struggle for liberation or the struggle against the ills. Gimana Jakom the campaign last year to watch and one gik mokangwen manyaka wagore against. Achiel en fuo, mara ariyo en dhier, mara adek en tuoche, mara ang'wen en corruption, mibadhi. Kok wagore gi gik moko ang'wen gi, to Kenya ok nyal bedo ni liberated. En gima constantly nyaka fight. Abduction matimore sani nok ochakore kawuono. Uhuru Kenyatta, Kibaki, Moi, Kenyatta notimogi molo ng'ata. Nitie jok mane oyud kata mana game parks ndalo Kenyatta. Nitie jok mane oyud game park ndalo Moi. Gigo osebedo ka timore. What is the final way of dealing with them? Gin gik mwanyalo wacho kawuono ni abduction ni Ruto machako. In fact, aparo ni jo Kenya are very unfair to Ruto ka gi blame for abductions, because abductions matimore sani ok osebedo proven nigi itimo gi sirikal. Ok osebedo proven anyway. But ne waneno constantly sirikal mokalo ni gik sirikal mokalo ne timo abduction. Some of the rivers Might I say something in relation to that? Watieka. Some of the things mane timore mane kao nyaka bodies itero River Yala, River Nzoia. Abduction ni jibiro abducted tinego titero almost 300 kilometers away. Aparo ni we are very unfair to the president. Taparo ni ojende be nyaka realize ni Kenya gimora mora development mora mosayude Kenya ni is through a give and take. Ubete kom, ubete mesa. Tuamua ni mae gimodhi yienu nukaw to mae nyaka koro miwa. To jok mane owuok 2024 to wacho ni gin partyless, gin leaderless, gin onge gimora mora direction advice mora mora magidwaro kuom jok madongo en mane Ruto must go. Nwanyiso gin mano dwa wuok piny. Kech movement manochakore Sudan gi professionals, gi engineers, gi architects, gi lawyers. Sani neno ka Sudan, kata mi mana Sudan 60 years kawuono, Sudan ok ne duog gi kwe. Ineno ka sani gitemo form government in Kenya. Gitemo kelo unity e pinje mabathe. Aparo ni nyaka ojende kata jok ma luongore ni Gen Z nyaka gipara nyane kata jok mutemo mi advice gi beni gi political experience ma gibo advice mopogore. Erokamano ng'eni penjo to thoth ahinya to recho dakika omeda 5 to giserumo. Gimeda mede wi comment ma Mheshimiwa Robert Alai wacho na penjo. Ado mana penjo Alai ni seche mi wacho ni abductions osetimre chien kocha mang'eny molo mosetimre. Are you justifying ni ngima ja Kenya chiel kowiti to it's okay nikech jomoko be nosegatho? Nikech ang'o momiyo iyiero sirikal? Roles mag government en ang'o Alai in mojo piny oyieri? Mokwongo, to safeguard security of the citizens and their properties.
To ka ngima jomo olal, inyalo wacho ni we are being unfair to the government, ni gigo nosetimre mang'eny, jomoko niyudo Rivayala. Koro wameda timo richo nikech jomoko noseganegi, koso koro wane momiyo kwan kaka joma dwaro tiyo gi sirikandni. Koro wane niya wakonyogi e yo mane, but kwakonyogi attitude mar niya one are already unfair and biased in our discussion. Ni joma nosetho ka bende ne ng'eny ang'enya, in fact moloyo joma notho in 2024. I don't think if that is a fair argument. Nikech jomotho gin nyithind ng'ato, gin chuor ng'ato, gin wuon ng'ato, gin wuod ng'ato, nyar ng'ato, and all that kind of stuff. To seche moko mano kende mane nyathini ma Nyasaye omiyi, to kinyiso ng'ato ni you are being unfair, to we cannot even account for nyithindo kaka nyathi moro mane odhi in fact you should be more concerned. Nyathi manye tiyo county cha mano yud kotho cha. What are you telling the people? Ni nyathi mano yud kotho manye tiyo county cha mobiro mo register kawuono donje tich, all of a sudden nyathino lal, 2 weeks later nyathino no kwany kotho. Ang'o malai osetime kaka leader, nikech one of the reasons why you are elected and as a government ni you are there to protect the citizens and their properties. Aparoni lazy politics, and lazy politics and siasa mar manyo telo kuom pingo sirikal, especially when you are ignorant of the facts. And ngato ignorant of the facts nikech wacho ni ngato lal mokwany moyudi ere nikech gini crime timore since independence kata ka pok ne wayudo independence timore kai. Ere proof ni sirikal nyo abduct ngato? Mane argument mamiyi ni kapok wa accuse ngato to goal proof. Aparo ni Recho nyine wachni. No, we are not saying the government abducted. I'm saying the government is there to protect them. So seche mamondi bedo abducted cha. The government should ensure niya gineno ni ngamo bedo. I'm correcting you nikech you're putting words into my mouth. Okawacho ni government abduct ngato. No. Government inemi wacho gigiti you want to answer. I'm just telling you government should protect. Okawacho ni government abduct. Government should protect. So speak into that sense. No, just speak into that sense. Kikiluor argument ni. No. Gej magi mang'iyogo. Please continue. Okari wachna. Kiki bed impatient. To mae gima ok med ji telo. Kiki many siasa mar pingo sirikal hoping ni mane madhi miyi kom moro amora midwaro. Nikech sirikal ana pingi gi fact. Ng'ini ana asebedo abducted. In samoro pok ibedo abducted. Ana asebedo abducted. To kena abduction maber ana asebedo abducted mokana 30 days solitary confinement. Osekana 30 days. It was the role of the government to secure you. And that's what I'm saying. To protect you. That's what I'm saying. Awacho ni asebedo abducted gi sirikal mokana 30 days and tortured mentally, psychologically. Okawach gima anyien ne. Onge ngose gore ne watch abduction. Menyaga kawuono put life in place. Even thoughts na samora difa kada manage leadership magwa anyiso gini maenya kwa kwer taparo ni at the same time nyakwa bed factual gimoro moro criticism moro nyakwa bigi open mind nyakwa bed gi very objective wadapata no maki kanyo koro moge jwang ka oduoko ka ntiere paro ma Kennedy Obuya da medo kar ka chel koda kaset kanga aka mana yweyo matin ahinya dakika osekalo 40 tok sangwen akalo dakika 10 monego benaka kwa dige yweyo aduogo bang' yweyo masani kikidhi mabora. Imamura kiwuotho kaka iwino wuoyo Imamura ngisura man apidhi bebinde kaka iwuonjo Berlepi misikirwa koni pamba goli Nyinga Viki B Matata mondo mi yudu thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien. Kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum. Kod kit thumbe duto. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on View Sasa. I miss your touch. Aya nyakoro muja mwaseduogo to kama dhi nyime to yana mondo mi asom ote moko ariyo ka to bang' adhi e kaunti ma Kisumu. Awinja network ma e kaunti ma Kisumu iwacho ni ero wantiere ka to nyaka sani pod wamedo luwogi ka wacho ni mimi na wewe ndio serikali. Wacho ni sio wanyama, sisi ndio wabaya, sio serikali. Maana Elijah Odongo erokamana ahinya. Kama chelo ntiere kar kama wacho ni James Masinde Oduoro Cleophas Penya welo ni ODM gi UDA koriwore kamoro achiel dhi nyago olemo mane. Erokamana ahinya. Nitie ote madonjo ka ni Cleo Mosna ya wuoyigo mane studio kaachiel koda ka madam kaachiel gi jakom mar party mar UDA ma Homa Bay Kennedy Obuya amor ka Raila Odinga oriwore gi Ruto nikech gini ne aneno chon to jomoko ne apingo. Adiera mantiere ni UDA gi ODM oseriwore. Koro ng'ato ka ng'ato oyier mana kama odonje, UDA kata ODM. An aseyiero UDA. Obed ja ODM kata ja UDA, waduto wadhi yalo injili mar Ruto nyaka 2032. An Green Army Chief Gor Mahia 001 osiep Dr. Raymond Waraduru Edabi Jumapil Kasarani. Mano ote mar jaro soja. Erokamana ahinya some kaka yore kendo koro siana dhir jakom mar UDA kaunti ma Homa Bay Kennedy Obuya antiere irisani twak madhi nyime karka. Ji ma paro ni gintiere oko to gintiere iye to pogruok giduto ka ntiere achiel kachiel wabiro kodi e yo machal nade. Mana kama ne ida chiwo paro kamano achopo ka kod Mheshimiwa Robert Alai kod Rachel Omolo arwake to akae to bang'e anga kaw kuom Seth Kanga bende. Erokamano ahinya owadwa Cleophas. En mani idwa yiengonwa bath yie ahinya yo Nairobi kona. Erokamano kuom duokonwa microphone korwa koni Kisumu. Adwaro na apuonjra kod panelist wadwa nyamera min bondo Rachel. Achiel gima da nyiso Rachel ni there is power in the committees mag nitiere the legislature. Bedo gi influence policy te mar sirikal ichakore gi committee. Kanye mitede, kanye mitoke, kokikete plenary. To bedo gi influence e committee, bedo jo ODM donjo gi influence mag chair committees. Dhi miyo legislators tema e piny luo mbi nikech views mag jopiny. Jo ng'ata moyiere od bura chik wacho ni onego beni obedo gi public participation gi constituents mage ko collect views mag jopiny. Mane ma they inform policy making ni to kodhi e od bura to di amendment mane monego beni timo to bills mage monego beni bedo submitted. Omiyo adom na remind nikech pok obede od bura
to samoro ok en okil, ni onego ng'e ni ng'ama otelo ne committee nigi mbi mar influence policies e lo jopiny. Kada dhi mbele, owadwa Cleophas, nitie gik mo e Kenya ka miluongo ni historical injustices. Nitie precedences manosebedo set gi founding fathers. Ok wanya bedo abeda ni wan joluo ni wasika sika wapingo gimoro amora. Aneno ka jawinjo wa moro kanyo upenjo Cleophas ni to riwruok UDA gi ODM dhi nyuol ang'o. Adwa mana nyiso jowinjo marwa gi joluo ni gima constant e siasa, politics and development en gimiluongo ni interest. Political parties te bedo formed. Ji bende join political parties to be part of a government. People form political parties to form a government. To wan kaka jo UDA, nwa form a political party, mwa form a government. ODM bedo formed to form a government. To ODM are also informed, Nikki, if you do not form a government, then it is also important. Nisi Rikalbe nyalo form through an alliance. Mabende is very constitutional. Ni unyalo bedo gi a post-election alliance. However, obedo silent. Onge chik makwero ni kikubedi gi post-election alliance. En mane chik maber, Political Parties Act, wacho ni kaun kod a coalition as political parties to submit memorandum maru winjruoku to the register of political parties. To bende laws te ma form political parties. Onge makwero kata mapingo ni kik party mora mora kik bedi gi post-election alliance. Adwaro nyiso jowinjo marwa ka inform go nyamera makanyono ni historical injustices mosebedo katimore Kenya ka. Gigo sebedo ka inyo jaluo mo. Mane momiyo kani ng'iyo chien kacha gima timore sani between UDA kod ODM ok en gima wendo. KADU no form an alliance kod KANU. Ma joma noa e KADU nobiro ma en Moi, nobiro mo lead KANU, mobedo nyaka president mar KANU higni 24. So ok en gima wendo. KANU wabiro e ndalo higa mar 2092. Nwaneno joma masawa, ma jotelo, ma josiasa, kano dino ne Jaramogi ma wuodwa. Sama nonego bende Jaramogi bedo president, koka giwuok tung' mosuo ni let the people decide. Nwaneno the outcome. And that informed the steps mane migosi Raila Amolo Odinga otimo 1997. Bang' kane yiero osetimore ma 1997 e kindigi, waparo ne namba 3, Kibaki ne namba 2. To Raila being Raila, nowuok manodhi timo an alliance kod KANU mane wabedo gi new KANU. Modhi obedo Secretary General, mobedo Minister mar Public Works, Roads and Public Works. Omiyo gima timore sane ni ok en wendo. Notimore gi KADU gi KANU, notimore gi NDP kod KANU ma form new KANU. KANU udhi yiero mar 2002. Nwaneno LDP kod NAC kano bedo gi a pre-election coalition arrangement. But ne onge andika mano bedo submitted ne register of political parties. Mane nwanena kweda mamalu sama ni kwedo joluo kotele gi Raila. Ni winjruok mane giwinjore jakom onego bedo prime minister, gima kamano onge andika. Make gi kanya winja ne mano omiyo Raila nobedo gi lony mamalo kendo no inform. Yena mondo mi amaki Cleophas bini maya Mike podane yamo. Ada maige matin mondo mi kaduogo iri, ada ne aduogo iri miya wach mari mugi kase winjo wach Seth Kanga nikech samo mi waneno ka dong dakika 2 kende to wan gi yola 3 monego ayud wach mari mugi sani. Anga duogo iri Ken Obuya. Sani yena mondo mi kao nafas maro aja duogo. Anga duogo iri kendo anga
ayudo wach mari mogik. Ayuda ne kuom Seth Kanga sani. Seth Kanga kangi loso sani wach mede wach ma Kennedy Obuya kod jotok mamoko bende lose adani mede kanyo gi wach mari mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. To gima next time kitimo kiluongo wa studio kama. To ibedo ng'ama ng'iyo gik moko koni gi koni. Dwa miyo jo Nairobi ong'ala mamalo moingo jo Kisumu. Gima wacho ni Madam Rachel wuoyo gimoro kanyo about parliamentary practices matimore bunge ma wacho cha. Adwa nyisi ni legislative proposals ma wuoye ka momiyo ewa wuoye ni nyaka wabedi kachacha. Any legislative proposal kokele e assembly kata e parliament kata e senate to wabunge samoro yale robustly to gi reject kata gi kale. Ka gi reject gi reasons to sama president duoke kata governor duoke kaluwore gi state oduoke gi memorandum kaluwore gi gigo ma wabunge wuoye. Amiyo ka jouni kanyo to nyalo bedo ma wacho gik moko makara ka president koro duoke gi memorandum to duoke kaluwore gi weche ma jowuo wacho. Emo mineno ndalo mane wane Jezi dhao ka ne gidhao nikech Kimani Kuria notero gicha e parliament finance bill cha e parliament. Nikech gicha ne yalo gi departmental committee of finance. Ma ok ne ging'iyo pach jopiny, gin ne ging'iyo strength gi ma gin ge parliament cha koro gikale akale. Emiya nyiso Recho ni gino ikale kaluwore gi pach ji. To ngane Cleophas luongo wa kamaraj nikech Recho no kwang'enu tiyo ne ng'aw ndik mani ya jasiasa. Obuya tiyo ne UDA, ana tiyo ne ODM, Alaibi tiyo ne ODM. Recho no kwang'enu tiyo ne ng'a nikech weche ge chachowa. Mogik kaka wacho ni wan kaka ODM wacho ni wan wabedo formed on the tenets of social democracy. Omiyo wang'iyo bach jopiny, wang'iyo pach jopiny ahinya e gimoro amora matimore ma wadwa timo kata decision wadwa make as a party. Mondo gigo ma japiny yuago miwinjo ka JCs gone gi simogo, winjo ka jomoko wacho ni arrangement mar ODM no ok gimorgo. Ema miyo jakom nyo wacho ni koro dhir jopiny mondo joma wacho ni ok gimorgo mondo gimbe gibi mondo weche gi owachi mondo ka koro jakom bro make decision to make decision kose consider dwaro mag jopiny sana joera mag ODM obed elected leaders, obed religious leaders, obed youth, obed women groups kata jogo modak gi ng'ol ji te mondo paro gi uketi kamoro achiel wa going forward kaka ODM kwadhi mbele to wadhi mbele kako iganda. To gima kendo chako wuoro go ni background manene alai gi ng'ane gi Recho en mana UDA ok ne ODM e bathe kanyo. Next time bedo fair picha machunga bi keto kanyo ok UDA mi ket kanyo wachalo joma kuru wuoyo mane gi UDA to ODM onge kanyo. While we were talking about UDA and ODM winjo Cleophas wawinjo ni chalo mana ng'ama dwa tiyo ne UDA kanyo kane kitiyo maber kaka kaka ng'ama Erokamano ahinya waduogo kachiel Recho ankodi kama ochung'i mana kama olose kar ka en independent kata ka ochung' gi duond bura moro amora. Obuya nitiere iri an kuom dakika matin achiel kata nyiriri 30 an kuomi atimo mos ahinya kuom mano motimore aduoka nitie studio kar ka aka migi thuolo mondo mi giduokre. Obuya an kuomi mondo miya wach mari mogik. Erokamano ahinya Cleophas. Studio maka ben digi challenge matin but aparo ni wadhi maber. Adwa mana nyiso jowinjowa goganda Luo ni wan kaka oganda mar Luo mantie UDA wan tichwa maduong' en kisera gi sero oganda kendo wagombo ni jaluo te odonje sirikal. Muoch makayo jaluo kayo jaluo mane ODM to kayo jaluo mane UDA nikech gin oriwowa. Agenda mar ODM en form government mondo gichiw services ne jo oganda ma jo Kenya.
Mane agenda marwa kaka jo UDA. Mane momiyo adwa mana kwero the doubting Thomases. Ni onge kama ber maloyo ka William ka king'iyo gi ranyisi manosebedo set gi loch mokalo. 2002 nwabedo gi riwruok mwa campaign ni wuod Kenya moro mane ai piny ma masawa. Mano dhi olornwa dhod State House moriembwa sirikal manwa form. 2019 nwa form handshake mano waneno ka gima nomiwa onge, nomiwa mana committee leadership mar National Assembly kod the Senate. Erokamano ahinya Kennedy Obuya, mano jakom mar UDA County ma Homa Bay. Aduogo e studio ma Nairobi ka un gi thuolo ma dakika achiel, pogeuru maber. Igola ka. Timnauru maber, timnauru ng'uono. Recho, wach mogik mari. But allow me, because I've been mentioned adversely, to have a... Vieno kona kata nyalo kata fwayo kende to. Mokwongo Seth, dhako emisero, to koyie ni nyalo kende, teki wacho ni en ching'ato. Jouda no sera, no kayie, nikech kaka negi londha nok mit. Koro and pod an life member mar ODM mochung bondo. Tado wacho kamae, awacho ni an life member mar ODM, poka wuok e ODM, aonge gi paro mar wuok e ODM, to sero dhako to oyiene. To again, katieko to en mana wach manawacho cha. Ni seche ma jowa omi opportunity mondo giti gi sirikal ni. Wane ni okwakari burden mar party mar the government, ni wan donjo wakayo kokelo ber mora mora. To wati gi opportunity maber kanitie policy mok align gi jopiny, what we call populism. Wawere godo mondo wanenia we stand to our ground as a social democratic party matire ni gig jopiny ema waketo mbele kipao mambele. Erokamano Recho. Robert Alai, wach mari mogik. Erokamano ahinya kuom rwako e studio. Nakwayo ni especially the young people paruru ni mondo join political party ngech kochopo time makoro ji bro campaign, makoro ji lombore wach, kiki par ni bro nyalo ginene institution mar party compete against kain independent. Kora kwa wasetemo rwako ojende mang'eny kotelna gi Caswell mako ure mwarwako modonje ODM chiegni apar kuom gi kendo biro machiegni. Koro ojende mang'eny odonje ODM kech ODM is the only strong party Mose served for 20 years. Moko ka podite mateme en gik miwendogo to kwa kieni gibochopo kanye. Erokamano ya Mheshimiwa Robert Alai, Mheshimiwa Makilelesho kachel koda ka Recho Omolo maja siasa ya kanyo mar ODM life member kachel koda ka studio ma Kisumu. Kennedy Obuya jakom mar UDA County ma Homa Bay koda Seth Ochieng Kanga mano MCA ma Market Milimani Ward kendo jakom mar ODM kar chung bura ma Kisumu Central. Erokamano ya kubere studio ma Kisumu. Juma manyien ka waluongo ubi Nairobi karobo medo bero chenro e studio mano ma Kisumu. Erokamano ya nyana tai chenro kinyi makawuono ka warango ka ODM kod UDA oriwore ang'o madhi bedo kae katimore. Nyinga Cleophas Luo ya Kisumu kanya kwar mukeo nyaka Chisango oriti masani warado chieng' makiny.